jopuonj Nat Bade Marongo dwaro mondo tim nonro mapiyo kotenore gi tho ma japuonj mar sikund primar ma Chief Kawisa e sub-county ma Uriri. Ringre japuonjno noyudi e ginga aora mar Kuja chieng' tich abich ma juma mokalo. Kata bed obila to wacho ni japuonjno ero moyangi kaka Douglas Okita ne otho e pi. Riwruok mar Nat Bade Marongo to ramo ni japuonjno nonegi kendo gidwaro mondo tim nonro mapiyo. Jopuonjgo ekomiyo tend arita kwe kinde mar ndalo 14 mondo mak jok mitudo gi nek makamano. Makaw kamano to gibiro bago ng'anyo. Japuonj Douglas Okinyi Otiku opuonjo Chief Kawisa Comprehensive School. Norito penj e achiel kuom secondary schools magwa. To no wuok tok penj kendo no dhi e center miluongo ni Kambogo. Hawi maber kata marach kanye monene mogik. Kinyne godhiambo ma en nyocha to iyude e bath aora. Ka wenge ne omuko oko, itegi ni ogado oko, wiye ogo bonje ma wiye ni okuot moko chal dhano. Gimora mora ma hulo ni otho e pi bende onge kata chiel. Piene ngima kaka en, iye mokuot onge, wawacho ni ok wabiyie. Kochakore gi Uriri asa sub-county nyaka Migori mangima. Wadwa no pimno maler e ndalo 14 gimonego japuonj to gi gima gisetimo kata ka pod warito postmortem. Ma en gima miyo waluoro gi kuyo nikech sani en saa penj. Wamonde gimiluongo ni container ka jopuonj dhi to kaw penj. Kogwen saa 11. Kendo penj ni korumo japuonj chako wuok duogo ode.